Milton Ochieng. Riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika CAF ogoyo piny Kenya fwai machielo mar omenda maromo $6.5 kaluwore gi rochruok mar arita kaachiel kod dhung'ruok mag johera mag adhula manone e alap ma Kasarani e tugo e kind Harambee Stars gi Morocco Jumapil mokalo. Kokalo e ote mar okinyi ma kawuono, CAF ochiwo siem ni poni Kenya biro rem luwo chike mag arita moketi gi CAF to biro chuno mondo mi tuke mag Harambee Stars oter e pewe mamoko ma Tanzania kata Uganda. Ka gimedo ni piny Kenya onego jiw arita e alwora mar alap tuke ma Kasarani kendo ne ni apeini olor e kinde tukego. Ma biro mana ndalo machuok kende tok CAF go piny Kenya fwai mar $2.5 tok rochruok mar arita e tugo manobagi Kasarani tarik 3 e kind Kenya gi DR Congo. Magi timore e kinde ma migawo mar tuke to golo chik ne duol matayo adhula pachoka FKF mondo neno keti tesende mag neno tuke mag CHAN kata fan zones kaka yo matemo gayo dhung'ruok mag johera mag adhula e alap ma Kasarani.